president mar Kenya wuoyo weche mag development gi kaachiel gi promises moketo. Gigi osebedo kowacho kapok noyiere, koseyiere gi ka en e telo. Koro sani nitie gik moko ma expect mondo wachi ni o deliver di. Machalo kaka last time kane giwinjore gi Prime Minister mosenindo, former Prime Minister mosenindo Raila Odinga, nitie 10 best agenda mane gibedo piny to ne giwacho ni biro bedo delivered. Tadier nyaka sani nyaka ne Prime Minister machon tho, pok wawinjo ni to gigo gichomo kanye, gik mane giwinjore mokwongo go osegik kanye, nochako kanye to chopo kanye. Wach mar skul bende wayudo ni wang'ni ne ng'anyo mag students obedo mang'eny. Gik mang'eny otimore, jopuonje kaka nodhi ng'anyo, gik mang'eny otimore over sama ne ng'anyo ni dhi mbele. To penjo wachalo kama, owuoye wach mane kuom ng'anyo machalo kamano, tang'o motimo e wach ng'anyo no mondo kik chak timre kata mondo ochorre mbele, mondo somo ochorre mbele. Wan gi penjo mang'eny ahinya kaka students ma wadwa ni mondo wang'e ni to ere progress mosetimo e gik mosewacho chien gi masani